Erokamano nya Sharon Ong'aw wadhi nyime kama apisas madito mag sirikal ne otelo chenro mar ingo odiochieng' ma oket tenge ne ber aluora kata mazingira day e counties mopogore kama ne giyange ne sirikal kata ne sirikal oseketo kenge makare mano ne opidhi yiendo tielo bilion 15 kochopo higa mar 2032 kaka yor konyo kedo gi midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Kaka Ali Abich lero jotelo kod joked ne aluora ne ojiwo jopiny mondo mak motegno ber mar pith yien. E kinde mane piny ngima ingo odiochieng' moket tenge mar ber aluora, jotelo mopogore sirikal mamalo ne otelo chenro mar pidho yien kido ma opogore kaachiel kod olembe gwenge mopogore e kaunti ma Homa Bay. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ne otelo chenro mar pith yien e skund primar ma Wiga kod mano ma Ligongo e kachud bura ma Suba South kama yiende moingo tielo 2,000 ne opidhi ka jopiny bende oyudo yien madhi pidho e mieregi. Ka Mbadi ne okone piny owacho dhi nyime kod chenro e yo mowinjore e neno ni opidh yiende bilion 15 ka ojiwo jopiny mondo mak motegno pith yien e mieregi. Alworawa nyaka wariti, nyaka wane kaka wapidho yien. Ng'ato ka ng'ato mowuok kaka wuono akwayi ni kaber dhi tema tek kabisa manyi yien ipidhi mondo vipar godiochieng' ma kawuono. So every student, every pupil of Wiga Primary School, you must make sure that you have at least one tree planted in your name. To e kar chung bura ma Suba North, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo ne otelo ne jopiny kaachiel kod jopuonjre e chenro mar pith yien e skund primar ma Mbita. Dr. Raymond Omolo ne okone sirikal omako motegno pith mar yien kaka yor konyo kedo kod midhiero mikelo gi lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. Kila mtu akona mambo ama akona jambo ama jinsi ya kuchangia hii mradi. So unapata ukikuja hapa kila Friday ya every month na ilikuwa tarehe 3 tuko na Chiefs Climate Action Day that every chief anashughulikia location yake, anatafuta wakaaji wa hiyo location, anatafuta walimu, anatafuta wanafunzi, ndio tushughulikie mambo ya kupanda miti ili tufikie hiyo target ya 15 billion trees by 2032. Chenro mar pith yien bende nodhi nyime kaunti ma Migori kama apisas mag piny owacho kod mago mawuok e riwruoge moko mag piny owacho ne oriwore kanyakla mar ingo odiochieng' mar pith yien kama ne gijiwo ber mar pith yien. Nitie joma be dwanyo environment. To wakwanyo ni joma dwanyore wada buru ka odiochieng' moro ma buru puonji ji ler kwa kawore gi jo public health mondo ji ong'e kaka ginyalo rito alwora maber. Ok anyal wacho ni wasebedo ahinya ni wan malo. Okang' wasekawo to ber kendo kata kiwuotho inyalo yudo ka town ler. Wadwaro ni ji mondo obed gi opidh yien. Watimo program mar chiwo ga yien e skunde gi organizations manyalo pidho yien. Koro wambe wa participate kama last year ne wa participate e pidho yien. This year wawacho ni community service ma wadhi timo kaka bank en mondo wa clean our environment. Gima watimo mondo wa make sure ni environment ma wantie ler kendo long'o, waloso club mar environment. Club mar environment ni wanyiewo ne yien kendo wamiyo gi pidho. To e kaunti ma Nairobi e kachud bura mar Waraka, jaod bura mar Waraka TJ Kajwang' ne otelo ne jopiny chenro mar pith yien e skund primar ma Lakisama kama ne okone pith yien e skundono biro kelo lokruok e skundono. Taduogo kandi mang'wony wiya ma pidh yien kendo makel mafua kendo makel olembe nikech wadwa ni mondo piny olokre. Kiluongo kisungu moro maduong' ni climate change, kisungu no wadwa ni mondo ji owinji. Rito alwora marwa en gima important e mzingi mar maendeleo. Kaka mheshimiwa osewacho, mheshimiwa okelo maendeleo ka mar gero skul. To wacho ni kako gero skul nyaka oket environment ma nyithindo mabiro somo ka biro bedo gi environment maber mar somo. Ali Abich, Ramogi TV. Kapod wantiere weche mag aluora en duol matayo ler mar aora ma Nairobi kata Nairobi Rivers Commission koro yango ni